Jabon gi weche mang'eny. Gimaero oyie gi documents and gi some areas. Any document mangata kata ndiko kata en kondiko kata kandiko sani. Kami document ondika gimera nyaka giyude weche moko ma ok iyiego. But I don't correct one thing. Actually kanya somo document mane Anyangi ne ndiko. Ni nyalo paro ni jomondiko document go ok support government to some extent nikech chutho seche duto wang'eyo ni ng'at ma support sirikal ok dwa wacho weche ma accountability, governance, political support and all that. To king'iyo the framework the guideline ma gichiwo ma giparo ni nyalo konyo mondo mi wuodhno. The first pillar owuoyo about governance, owuoyo about accountability, kendo wacho maler kabisa ni nitie section kai ma wacho ni institutional effectiveness and political commitment. Matiende ni mondo mi conversation ma wachako ni dhi mbele. Guideline wacho ni nyaka to wabed very very clear ni wadwa yudo political support mondo mi implementation otimre. Koro okayie nyagi osiepna Odhiambo ni weche mag governance onge, okayie ni weche mag accountability onge. Nikech chutho inyalo bedo ng'at ma English wacho ni very selfish. Kinyalo ndiko plan mar the next 30 years to indike ne sani. Kan jatelo masani tange maber for sure the next 5 years aonge, after 5 years kata aonge. Nyalo bedo marach mokalo ka ok ang'iyo beyond my time. To document ni adom osiepna Odhiambo mondo ka thuolo chako ng'iye kendo nikech nitiere skunde moko mowacho ma ok ni kare. Weche mag institutional governance nitiere iye. Number 2, penjo minyalo penjo ni to ang'o English wacho ni what is it that can go wrong? Ang'o marach mogik manyalo timore kopo ni wadhi kaka wadhini. Kopo ni in jatelo kata mna kani ine position mar jatelo maduong' kaka koro president. Iparo ni ndiko framework mar 26 between now and the next 30 years. Chutho there is more to election. Yiero ng'ato molo ndiko documents. To gimaero bende en wachako gimiluongo ni national conversation. Aparo nyaka wapuonj jowa mondo ing'e ni wabende wasedongo gi mbi mar kwero gik moko. Samoro wakwero too much. Ka wanyalo focus ni to roadmap ni wang'iye the next 3 months 6 months to ton chalo nade. Ng'in kata mna gima naero gi jaduong' Agwambo ni kane kata weche tek kochopo kama dwaro national conversation to nobet e mesa nyaka nobed kanyo. Koro ma biluongo mondo wabede e dialogue matiende ji duto mondo bi kae miwa pachu nikech chikwa mar gini ng'e ni ogole kuom chik article 43 momiwa clear pillars gik monego kaka Kenya nyaka bed gi housing makare, nyaka bed gi ngima makare in terms of health, nyaka bed no nyalo yudo chiemo, food security, okay? Nyaka wabed ni wanyalo dak kuonde maler, nyaka wabed gi education. Gin pillars ma already nitiere kanyo. Matiende ni ng'ata manie kar telo nyaka ng'en to pillars gi ok en na citation. Kech gino osebedo gi kido moro Kenya kae ni sama wawacho weche ma constitution then mar ni inyalo cite constitution. Lakini we need to enable constitution to be implemented. Okay? Koro document ni gi roadmap ma wakawo sani an aparo ni mokwongo okonyo mondo mi pend chik 43 obed implemented. To kane gima lit ahinya madhi kethore nwachako conversation. Let's say yes otime nikech siasa and etc. But ng'ama inyore en ng'ama dhi inyore. Is it ni wadhi bedo document marach koso wabro chake to kwabitieke koso bro bedo hijacked. Koro kai ng'ama somo I think ni wanyalo keto mano kando matin kato wang'ian to oketo document ni chutho to owacha ng'eye kae. Be chal ka gima guideline ni the direction makare. To ado mondo nyisi gimoro achiel Sharon. Nitiere kuonde ma even document ni otemo criticize kaka wase chandore kawa implement pok wachopo kama onego bedni wachope ondik gi kae duto. Okay?
ng'at madwa umo gik moko ne doweyo mago nikech wach maler ni 2013 vision 2013 ne dwaro ni mondo mi kata mana our GDP ability for our GDP to grow onego bed wuok from around 4.5%